Sifuna, and in fact, we deal with this kiddingly as a people. Mike Chokobi undermine our leaders. In fact, Sifuna teaching and pingo body. Every time teaching and pingo one day. Every time and pingo our leaders. Okay, we go pingo paranya. Poka winjo ko pingo paranya. Poka winjo ko pingo Fernandez Giri Magitio Kocha. He will not misbehave on our feeding table. Okobi Lilo Mesa. Onikeja wacho ni gima medo kanyo is it. Sifuna kami kaka Sifuna donjo ODM. Osiep na mori luni kale Collins ma wuod Ndhiwa. Ema noting'o Sifuna chieng' moro odonjo gode e meeting Serena. And ka ndiye mane youth, young people, ndalo kanya paro ne wan gi ji an ne antie kanyo mano kwasela Magerela ngane an o David Ochola mawuok Nyakacho, Ochola Nyabola. Ne wan gi ji mopogore. Ema ne ji insist ni sawa koro Sifuna no jakom ka Sifuna no koro wuo. Te kanye mane Sifuna ochako bedo secretary general. An mane mano mi winjo kana feel na nyapiem kode mayombe because ang'e kaka nodonjo. Yes, poko yombo ngata poko yiere kamora mora, poko kora adwa wacho niya ok wabiye ka tek to the young people. One young an ko kan giga 39. Young people wabro dhi to wanyiso jaduong' Oburu Odinga. Niko poni no chako wuoyo marach kuom party. To wabro lawe mbele ni gato bedo but. Nitie wach ma Kisumu nikech warango chal mar piny Kenya weche githoth ahinya. Dr. Agnes Salome. Cleophas. Aneno ka gima